mano mar nek mar rawere ariyo mage gwenge mag Kasipul bende tulo ma Kasipul ni bende dilosi ang'o kotenre kod mano nikech sani bende itemo mana jiw kwe motelo ne yiero to magi gin mana by elections ma bende ibiro bed kitimo motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Erokamano Sharon, as wan kaka champions of peace migao jumbe ariyo mokalo ne wagolo statement kwa wacho ni Kasipul Kabondo and red flag in terms of security barometers manwatimo nonro e gweng'no nwatimo kuonde mitime by election Ugunja and Kasipul Kabondo, and we gave a statement mane wanyiso DCI, wanyiso IBC, wanyiso all the electoral infrastructure and apparatus ni Kasipul Kabondo is a red flag and therefore nyakagi up their game. So I'm not surprised neji nyichoto because already nyocha wasegolo report and even the government nyocha negi report intelligence ni by election matimre Kasipul Kabondo is mad with a lot of violence. Both parties Mabede involved in this by-election. And therefore, what Marmako Assistant Chief Taparon is a scapegoat. Because Assistant Chief onge security machinery and Boko possess intelligence capability, Monyalo ditago violence. However, Onyalo mana konyo DCI and government apparatus mondo megi intelligence. But Ngamoa blames squarely is the security man security apparatus te Kasipul Kabondo because there were indicators before, even 1 month before. Manuagolo statement no longer aspirants te, which means it was red flag. Manonogo beni monitor the intelligence and the police dimbere. Do kwa ido tho areo manyo betigi. And 11 days mudongi pod tension is boiling up in Kasipul Kabondo. So one as an organization, wakwayo IBC, kendo wakwayo security ma Kasipul Kabondo. Ne election okonego bed gima kelo thone dano, but onego me jo piny thuolo mar exercise their democratic right mondo giyier ng'ama ber ma gidwaro. And therefore we call upon the security agencies mondo gi up their game to prevent further loss, mondo ji kik tho mang'eny, Marariyo ji kikinyore, then wakwayo political parties mondo gimbe gikaw responsibilities. Jogo mochung, the aspirants, give supporters mondo gi restrain a violence. Otherwise, 11 days modongi Kasipul Kabondo is a red flag. We are not shying away from saying in all the by-election areas, Kasipul Kabondo is a red flag. Nikichangindo pondo in kanyakla kod Daniel un directors mochung ne duonde kana riwruoge mago ma otelo ne chwa lokwe. Aparo ni mae kinde mabende kwe bende dwarore nikech kakoro yiero